Siaya and making the life of the people of Siaya better. Wadong manakanyo kiwacho ni koro od bura mar kaunti ma Siaya ne ok otiyo kod budget mane oketnegi kaka dwarore. Maendi en kaluwore kod ripot janon buge omenda mag piny owacho. Ripotno oyango ni onge ler ewi moko kuom chudo mag wuodhe ma pacho kaendi mane jo od bura ma Siaya otimo. George Bati miyowa ler. Duoko mar nonro mar janon buge omenda ewi kaka od bura mar kaunti ma Siaya notiyo kod omenda hik omenda 2021-2022 oyango ni tije od bura ne ok nyal timore makare kaluwore ni gitiyo kod omenda mapiny kopim kod bajet manoketi. Ei bajet mar bilion 1,167,787,262 manoketi ne od bura mar kaunti ma Siaya, janon buge omenda okoni jo od bura go ne oketo e tich mana 1,888,485. Ma nyiso ni 279,436,777 omenda tamalo 24 mar bajet manoketi ne okotigo kendo tije manunjo bed ni od bura timo kod omenda go ne okotim. Janon buge omenda bende okoni od burano ne okochano tijene malong'o ma okelo chochni e chudo mag jotich. Lipod no yango ni 1,323,683,351 manoketni chudo mag jotich koting'o 1,037,628,430 manoketni chudo mag jotije lwedo. Kata kamano, nywandruok ne obedo ka 6,468,550 manunjo bed ni oketne tayo apise mag MCS Award ne oketi kaka chudo mag jotich. Gajruok makamano miyo janon buge omenda onyiso to ewi kaka 1,037,628,430 manochul jotije lwedo e hik omenda mag 2021-2022 notiyo. Chudo ewi wuodhe ma pacho kama jaod bura go koni ne gidhiye bende okelo chich e rameny mar janon buge mag omenda. Ei 1,315,327,295 manoketne nyiewo mwandu kod chulo chenro mopogore opogore koting'o 1,131,615,243 manoketne wuodhe mag MCS e pacho ka, janon buge omenda koni ne ok omigi ler ewi kaka 84,659,740 otiyo. Midhiero mabendo yangore ni ne omako od bura mar kaunti ma Siaya en rem chwalo ne telo mauchung' ne choko osuru e pacho ka KRA sama owinjore 16,135,669 manong'ad jotich kaka pei gino ma odhi ataro mar kidieny mar 37 kare mokwongo mag chike mag choko osuru. E chudo mag osara oyudore ni 31,159,880 mag joma tiyo e apise mag wards ne otim e yor aching' oko mar lai mong'ere kaka Integrated Personal and Payroll Database IPPD, gino ma omiyo geng'o rode mag mibadhi ni nyalo bedo matek. Mondo neng'e ler mar mwandu ma od bura mar kaunti ma Siaya nigo, janon buge omenda koni kata obedo ni obok mag omenda nyiso ni od burano ni kod mwandu maromo 686,895,322. Register mar od burano ok nyal nyiso kwan mwandugo, kitgi, kama ne olosgie, kama gintie sani, gino momiyo janon buge omenda obedo gi chich kama 686,895,322 nitie. Kaluwore ni chike ma pacho ka omiyo od bura mar kaunti ting' mar nono kaka tend piny owacho mar kaunti tiyo kod omenda, janon buge omenda mag piny owacho koni jo od bura nyaka nyis bidhruok kendo giket chike mongirore mayango ler kaka gitiyo kod omenda magi eka ginyalo keto nyong'ong' makare ne tend governors. George Bati, Ramogi TV.